koro oidho malo miwuoro. Nengo mar nyanya kilo achiel koro medre kawuok siling 80 nyaka siling 120. Nengo mar kitungu kilo achiel omedre malo kawuok siling 70 nyaka siling 100. Ka nengo mar alot mar gunia bende oidho malo kawuok siling 1,700 nyaka siling 3,000. Achiel kuom jo ohala ma bende uso mkate koro wacho ni nengo mar mkate oidho kawuok siling 50 nyaka siling 55. Kata kamano jo ohala go eko koro kwayo sirikal mondo oyie oduok piny nengo modhi, gino ma bende giwacho ni nyalo kelo negi fuong'ruok matin kendo nyalo miyo giyud yuto maber. Kama kaka ne giloso. Uso bel, kal, muogo, njugu, oganda, simsim, soya, amaranth, kothe te mawuok e puodho. Moko barego moke mauso. Ani to bech gik moko idho. Mako oganda nwauso 250, sani wauso 300. Njugu nwauso 400, sani wauso 450. Muogo ne 80, sani 100. Bel 100, oduma 100. Koro bech gik moko to sani oidho. Sani kaluwore gi wach mar corona. Mar ariyo, sani komo gik moko dok e puothe. Koro bei ni malo. Sana fuel no ema usowa. Kech kaka sani waomo gik moko Busia, waomo Sirare. Bei yodhi malo kabisa. An akwayo mana sirikal ne ka giyie to giduoknwa bech fuel chien. Gi corona ni omedo ketowa wadok piny kabisa e ohala. Koro mane kwayo na makwayo maduong' ne sirikal koyie to duoke bech fuel chien. Auso chiro mbero. Auso nyanya kod kitungu. Bae no nyanya ni malo nikech koth. Fuel. Koro nyanya ni malo. Nyocha en 80 per kilo, sani en 120 per kilo. Yeah. Same to kitungu. Woche beche ber. Sani koro en 100 per kilo. Ilikuwa 60 na 70. Sahi ni 100 per fuel. Ema medo bech kitungu. Nyanya ten fuel kod koth. Because of fuel megema kwa ni malo kwa giyeta kutimu na ngona udok na fuel pay. Ni Caroline na Vangala. Hati yo hale Chupli market. Auso alot. Matunda kaka ndimu. Auso hoho. Auso beetroot. Auso cabbage. Auso pudho. Pesa to sani donjo kaka donjo kachon. Sani to hala tin. Kikimoko kethore. Customers to onge. Koro watema matini nikech pedi nono kinyal. Mondo nyithindo wa osom. Mondo chiem. Koro wasayo mondi serikali mondo konyowa. Mondo wayute yo mwanyalo timo ko ohala makare. Tuo ma corona oketo ohala nikech choma ne aoko madonjo kelno wa mwandu kata biro ng'iepo sano ok donj chomoko loro nigi. Koro choma tini mabiro. Mendo neko ma fuel oketo ohala nikech price ni malo. To kaka inyalo yudo pesa no kigine neko transport tek. Koro chi mang'eny ok odhi safari kaka wadhi kachon. Ni alot kaka skuma ni ne wang'iewo alot siling 1,700 kata 2,000. To sani en 3,100. To alot kaka cabbage ni achiel ne wang'iewo siling 50. To sani wang'iewo 80-60. Koro kaka wanyalo use to tek. To en gima kethore. Koro miyo wapuko pesa no lal. Onge kima wayudo. Kwa majina naitwa Fred Ontweka Nyabuto, na mimi ni mkaji wa Nyamasaria na nafanya biashara ya mkate. Sahi bei ya mkate imeongezeka from 50 to 55 for the consumer. That is the final price for the consumer. Imeongezeka simply because the raw materials like salad imeongezeka. The price of fuel also imeongezeka. That's why they have increased the price of mkate. Consumer atajaliwa when the government atasusha bei ya raw materials like salad, the price of fuel, so that hii ingine is quite affected.
because the moment bei ya mafuta ya gari inaongezeka,